In achiel kuom okinde mag Azimio. Kendo wan ji 32 an achiel kuomgi. Kipimo neno ma higa 2017 gi neno masani, mane miwacho ni gidwa porore, gidwa chalo, gik moko dwa chalore. Kinyiso neno nikech gima dho kizungu luongo ni circumstances, tiyudo ka samoro pogore ma gigi timore. To nitiere kaka gik moko tudruok mag gigi, king'iyo tino ka gitudore yo machalo nade, nendu masani. Gino chalre e yo machal kama. Yes. Kendo wachi machuok mondo ji owinj ni to en ang'o manie dier kot kukrune te en kanye. Jogi ne gikwalo kata ne gitemo mondo gi mbalre ne jopiny, to tinde teknolojia osechopo yo makata kitemogo to piny neni. Ok sani wane rameny piny. Rameny piny mane ni kanyo. Yes. En ni kidonje dag mach mar server ma weche gi te timore, iyudo ka kuch Raila manowuok e polling station, Raila namba kura mare kipimo gi gik maniluongo ni gik mane fuono ji miluongo ni Kimskit. Yes. Kigo kwan mar jok manogo kura michaki pimo gi kura mane olandi, tiyudo ni Raila otelo ne jalcha. Winjo wachne. To gima notimore ni giga ka kioro to donjo e dag mach, to ng'ato wuodho miluongo ni downloading. Kosetimo downloading to ng'ato loko, kato chako duogo timo uploading kendo. Koro motimo uploading ni endi namba mopogore. Form ma winjo ka chandi miwacho ni 34A to gi 34B to gi 34C. Koro 34B ni koloki to kono ng'eni mane A mano ya e polling station cha olokore. Koro igoyo sime chien kucho ni ng'eni waseloko ma e polling station mar Raywer Primary School. Koro returning officer in be loko mari no mondo chal kama. Mano e gima wayudo ka wanono dag mach.